to use lethal force and he must account. But there's no accountability. Juneg mangen kendi. Nikech kinde mamako timore odiochieng' manyoro bende mane ote mabende biro bedo ka nyiso nyakwa Ramogi Ajuanga ote mabende migawo mochung' ne weche mag arita kwe nochiwo ahinya kaluwore kod kethruok mag mwandu mabende nobedo ote mana gichiwo odiochieng' manyoro mabende biro bedo katang'o nyakwa Ramogi Ajuanga nok gichiwo kata mana kwan mag jok mabende notho e ng'anyo makamano man mar obila achiel kende mabende ne gichiwo ne obila achiel nowito ngimagi to jopiny mamoko to ni kanye Azimio kaluwore kod milome margi giwacho ni ji maromo 50 ne onegi obila. Nyisa kaka insensitive these people are. Nikech, as a government, pod yogi operate give the mindset ni Sirkal is above everybody and we are here to be prefected by the state. I wish to remind them, kena nyiso gielela ka giwinjo. The order of things and the citizens, oganda ni malo. Koro oganda onegi and you don't even acknowledge their deaths. That shows how insensitive you are. And it is a bad thing ni nyakadeche ekor gweng igoyo, nyithindo igoyo, and that does not move them at all. Erokamana enya nikech mano bende nonro mabende odwaro mar mondo mi waketni yamo. Christabel kinyalo mna keto na graphics mago motenre kod midhiero mano mar ng'anyo. Ote mabende nochiw kod migawo mar arita odiochieng' manyoro nyakwa Ramogi Ajuanga mar mondo mi ne gin jok mage kethruok mage mabende nobede. Ote makamano nok gichiwo kata mana kwan oganda mabende notho e ng'anyo mabende